machon mar limbe Najib Balala nochwali apis duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC okinyi makawuono bang' kanyo make kanyakla gi apisas mamoko adek e migaono otieno manyoro kendo dinegi e tesendo bila makilimani kaluwore gi weche mag mibadhi mane mienogi. Wachore ni omenda maromo bilion 8.5 ne ogwenyo lwedo e migaono, omenda mane owinjo gergo kar tiegruok mar Ronald Ngala Utalii College mantiere vipingo e kaunti ma Kilifi. Apisas go oting'o jatend migao machon mar limbe Najib Balala mane en jagoro mongirore migaono Lea Guyo, jata chenro mag tudruok mar mbui Flora Ngina kod jao ohala moro e kambi midusa mong'ere kaka Joseph Odero. Achich mamoko 12 pod imanyo kotenore gi mibadhi makamano ka apisas 4 mano makgo to otere do Malinde ma yalo buche mibadhi kama idhi donjnegi gi ketho para mag mibadhi. The offenses relating to procurement fraud and irregular payment of 8.5 billion Kenya shillings in relation to the construction of the proposed Utalii College, that is the coast branch in Kilifi. We have in custody 4 suspects, including the following: Mr. Najib Balala, former Cabinet Secretary, Ministry of Tourism; Ms. Lea Guyo, former Principal Secretary, Ministry of Tourism; Mr. Joseph Odero, Managing Partner in one of the consultant firms that were paid the amount in question, and that is the West Consort Engineers. The Commission is now looking for 12 suspects that are yet to be arrested. We advise them to immediately report to EACC Integrity Center Police Station or the nearest EACC regional office for processing.